kayo gi weche mag puonjo magiwacho sechegi. Lakini kapok ochopo kanyo, paro mar chik marito ratich mond liete e kaunti ma Siaya biro ikore ne twak e od bura e jumbe 2 mabiro. Kaluwore kod Director mar Rona Foundation Roslyn Orwa, parono mar chik ng'iyo mar rito ratich mond liete ahinya e weche chike kod kido oganda Luo. Okwayo MCAs go mondo bi okadh chikno biro jiwo ngimagi. Eunice Ndolo, ma en MCA Masakwa, wacho ni obiro tiyo gi jowetene mar kadho parono. Gigo mitimo mag kimila matamo chi liel yudo ratiche kata mae duonde gigo koridhi kuom Siaya ka. En ni kichune ni nyaka ter mochun idhi kuom. Itami ni kikigero odi nikech poko ichodo kola, gigo idhi kuom gi chikni. Itami ni chike miketo ni nyaka igol kodhi gi dichuo, mago idhi kuom. To mago gik ma mond ruodhi koro nyaka ng'i ni gigi koro idhi kuom. Sana chuo be nyaka ng'i gigi nikech chik to koro kosekal to chik to dhi mulo ng'ato ka ng'ato. Omiyo nawacho ni wabiro chiwo moral, financial kod any necessary support, psychological also, mondo waket gigi kamoro achiel nikech a lack of one would be a failure in all. One kaka widows mantiere assembly, in fact one widows mokalo 4 i assembly. To i assembly kano waseikre motegno ni mondo wapass that bill ka osechopo. Kendo warite gi teko ahinya mondo mi wapass. Komiti maketo